mabiro. Koro wadwani wachak wang'adane wadhi kumachielo. Jodak Manjiru, Mihango, Choka to kod Saika okoni giikore mar bedo e winjruok kod familia mar Gershon Kirima ewi wach mar darogi e puodho mar Kirima. Gibedo kod romo kaka jodak kanyakla kod jood bura makono bende. Wadani watudre kod Walter Nyambaga e yor simo gi sani mondo mi onyiswa ne to weche chalo nade e gwenge Manjiru kama nyocha do golo ing'eto ne joma ni kanyo koro winjo bedni wuok nikech lobno yangore ni en mar Gershon Kirima. Walter Nyambaga, thuolo en mari, nyiswa ni odiochieng' ma kawuono ni nyoro ni miyowa sigana kalure kod dang'ni mar paro manyo jodak makono bedo godo. Ok ang'e ni kawuono to gin okenge mage ma osekaw kata weche mage jotelo moyuoro kanyo ma samoro medo neno ni okenge oketi mondo kik ji oyud lal. Gin to giwacho ang'o ewi wach ni, Walter? Walter Nyambaga Nyakwaramogi entiere kod ng'ikruok matin mar tudruok. Adwani ka wayueyo gi kanyo to wabiro dok ane ir Walter Nyambaga mondo wang'inj ane to weche chal nade gwenge mag Njiru ma koro luoro nyomako chuny moko kuom jodak ma nyowacho ni idhi dargi kuonde ma gisebedo ka gidake kaka miechgi bang' gedo kono kane ging'iewo lop ma koro do nyoyango ni en lop jasiasa Gershon Kirima. Nyakwaramogi, gin weche ma wamedo luwo ni achiel kachiel, weche mag lopegi osebedo ka koro nyuolore pacho ka. Motelo ne en gwenge ma Maboko e kaunti ma Machakos. Koro mar Njiru ni be koro nyo donjo mano ng'iepo kendo gedo kanyo, chunygi nyochako dang'ni ka giwacho ni ok ging'e kama gibiro chomoe nikech kae kuonde ma gisebedo ka gidakie kaka miechgi, kendo gin ne ging'e ni ne ging'iewo lowo e yo makare. Kata obedo ni moko kuomgi onge kod obok moyiedhi, to gin giwacho ne winjruok nobedo kod jogo mane uso lopego ma ging'iepo e yo makare. Walter Nyambaga, odiochieng' mar ariyo ma kawuono ni bang' nyoro bedo odiochieng' mar dang'ni ka moko kuom jodak makono ni kod ng'ur mopogore opogore. Kawuono to ang'o gini mosetimore manyalo nyiso ni nitiere okenge miketo mondo mi winjruok kata weche kik bed ni nyalo kethore e lwet jok mosebedo kodak e alwora Manjiru? Walter Nyambaga, kiwinja, thuolo en mari mondo minyiswa chal mar weche odiochieng' ma kawuono gwenge Manjiru. George Bati, are okinyi mane piny oruo kawuono nyaka chop seche gendi wasebedo ka wachiedhe e kaunti ma Nairobi ni endi, ahinya to kuonde chung' ute buche kaka mago mag Embakasi East, kanyakla kod Kasarani ma bende kar chung' ute buche ariyo go endo jodak ni kod midhiero mopogore opogore ka giywak ka bende oluwore gi ng'eto mar doho manyo golo ng'eto ni koro biro chuno gi ni kochopo tarik 3 dwe mar 12 to koro ng'ato ka ng'ato nyaka ng'wan piende mana kaka oting'o tieng' jadarga mondo chiw thuolo ne wuon lo wuon ma doho yango ni kod obok mopuodhi mondo mi koro dhi nyime kod ng'iyo ni to gin chenro mag lo kod mano. Ne gibedo kod romo mopogore opogore ka romo mokwongo mane ota kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino oloso kod jodak mane ochwalo ywak margi ka gin bedo kod bura makende mar manyo yore ma biro kelo winjruok e kind weg lope mana kaka doho oseyango to kod gino wuon ma gisedak kanyo ma doho yango ni gisebedo ka gidak kanyo tok chik ka moko kuom jok mane otemo loso godo lieo ni gisebedo ka giduk kuonde go endo ka ne ginyiewo lopego kuom ji giwegi to kata mana riwruoge moko mag saga. Giluwo ni koro chenro ma koro gidhi kawo kaka jodak kanyakla kod jotelo mawuok alwora mar kar chung' od bura ma Embakasi ni endi kanyakla kod mago ma Kasarani mokelo kanyakla. Ronald Karauri ma en jaod bura ma Kasarani oluwo ni gibiro bedo e winjruok achiel mondo mi gichwal ng'ur margi e doho mondo mi kaluwore kit kaka ng'eto osewuok inyal ng'i chak rang burano kendo jodak ma seche moko nosegero utegi mopogore opogore bende ni kod otiyo kod mwandu mathoth seche moko ok nyal kwano lal po nono ni ng'eto mar doho manyo gol kod jang'ad buche Samson Okong'o inyalo chak rangi mak mana ni osekwa jodak mondo mi kik bed kod chuny madang'ni ahinya kata bed ni koro gidak ka chunygi ok kibi ni ibiro ng'i ratiro margi mak mana ni bende thuolo mokalo chien go endo moko kuom jotelo mane osebedo ka loso kod jodak mane ochokore kanyakla gwenge mag Choka, Mihango to kata mana Njiru ni koro gikwayo piny William Ruto mondo yodonjre kod wachno maked kod bano mak mana ni tok nyaka nyo ng'ado bura maked kod George Bati gisebedo ka
ok gin kod chuny mokwe ka jogo matimo ohala kaachiel kod mago mogedo e kuodegi ne kod kwayo achiel mondo piny owacho donjre many pek e kindgi owuon. Mak mana ni familia mar Gerson Kirima kaachiel kod anyuola margi to pok nogo dhoge piny, mak mana ni gisechegi obiro dhi bilo wach kodgi tok thuolo machuok to bura matin kod mani koro gisechegi wantiere nyamburko mana mondo mo apilo e apaya maduong' nikech en eka mabet kara dhare manyalo chopo 978.5 e gwenge mag Utawala kadonjo ka nyaka ichop mana machiegni gi choka gini kodo lore yie kuonde gendi to mani rumo kendo giko weche gibiro ni weche manyien mag odom kod kacha kanyakla kod mago mag ang'ich welo kanyakla kod Imore Bati. Erokamano Walter Nyambaga. Ses mana kaka luru seso ka idhi manyanwa kendo fuamonwa mamoko bende motudore kod wach mar ywaruok mar lo makoro mako gwenge kata jogo modak e gwenge manjiru kaunti ma Nairobi mabende oriwo kar chung od bura ma Embakasi East kaachiel kod Kasarani mar neno ni jogo duto yudo ratiro. Wuon lo yudo ratiro mare to jogo mabende samoro diponi ne oketo mwandu gi e lobni bende gikone to oyudo kama ginyalo wacho ni gichwe lwet. Ginyakora mogiero kamane nyakum kete Ramogi TV. Mora ahinya nikech yiero Ramogi TV dakika en 26 mosekalo bang' sa 7 mar odiechieng' odani mondo wadhi ane yweyo maro mokwongo